siasa. But baba nonindo kan higni 7. Omiyo kata apuonjora siasa matin e tiende. Ok apuonjora mang'eny ahinya. But apuonjora kuom jomoko. Omiyo ka ng'ato dwaro kawo okang' mondo opuonjre siasa, ang'e ni joma mine mang'eny adwa ni mondo itim kata test ramogi. Kineno program ma mine ng'iyo, wapo ng'iyo programs mang'eny mag entertainment ma kelo mor. Waluoro ga program kata mag siasa, kata mag mpira, kata news. Omiyo achiel kuom gima mine ochak timo, puonjri neno news, mano mokwongo. Mondo ibed interested e gik ma waluongo ni public affairs, gima timore e piny. Nyaka ibed ng'ama ong'eyo ni piny dhi nade, ang'o matimore e piny, ang'o maber, ang'o marach, anyalo donjo mondo akonye e yore mane. Mano mokwongo. Mar ariyo, nyaka ibed ng'ano ma be nigi chuny mar konyo oganda. Kik irit ata ni chieng' moro ni ka Nyasaye ogwedha eka dakony. Ndalo moko na dhi limo osiepna moro e gweng' Thurgi, nyako no nwasomo go Limuru Girls. Adhi lime dalagi, tayudo ka ndalo go en opuonjo. Wadhi wamanye gweng' wayude kod odhi ot moro mar dayo moro modhier sasawa. To otero ne alot gi kuon, emoterone. Mano konyo. Bed gi interest. Kik irit ni koro chieng' moro an gi pesa moro mang'eny. Matin ma in gono, emichaki kitemo konyo. Ing'iyo ni alworana ka, ng'ama nitie machandore manyadwaro konyo, manyalo ng'iyo ni watim nade. To kata kok en konyo mar chiwo, seche moko en konyo ni nyalo miyo ji paro. Kama ji nigi temo paro, kaka anyalo chiwo sani kuom hawi marach, wan gi jonam ma Remba Island Makara manyo maki Uganda. Seche moko inyawacho ni anyalo nyisou kaka unya chopo ir mheshimiwa. Kaka ne nyoro ng'ama nyogona sim, en achiel kuom jonam ma Remba go. Ng'at man be an ok ang'eyo to gona mana sim ni mheshimiwa omak jogwa. Inyalo miyo ji paro ni nitie jowa momaki, mheshimiwa koro go dhogi kata ng'i kaka itimo. Omiyo koro anyalo dhi go dhoga kwadok e parliament, nyasenyiso jo sirikal mondo gini gitatua dichiel, nikech en gima biro sa. So seche moko en mana paro maliw minyalo miyo ji e gweng'. Moro in isomo to nitie jomoko somo. Moro in gi information ma jogi onge go mani nene news ma moro ng'ato kong'eyo. So seche moko en yore mopogore, en bedo gi interest mar konyo oganda, en gi bedo gi interest be kiwinjo kama ji go e siasa. An kiwe mar Fibi ni, bang' ka naseneno mar Fibi, koro kawinjo kama nigo e siasa, anyathi matin. Aringa dhi tachiko ita winjo kaka ji go siasa. Nyawinjo ji moko kaka Oluoch Kanindo, omera jogo nego siasa. Ne en siasa mamit mopogore magisani. Ma ji gwere ni, ndalo moko an nyocha time constituency na ji penya ni, wirach. Ng'ato nyalo biro ka, to challenge kichung' ni we ananya koyo sasa. Ako ni mano ok siasa. Siasa makare, eni ng'ato gweri kichung', timbe duoke kanyo kichung'. Mano e mit siasa. Ok dhi kode mabor. Apana, ok ni moro migo ng'ato. Ena gwero ji gi wach. Mane mit siasa. Kanyo ni keti kama nade nikeche, awacho ni thuolo machon, bedo ni mine ne telo ne tin. Yes. Nyiso ni ne en gima was male dominated. Chuo ne ng'enye kendo ni samoro en agoko ma joma tek, kendo ne jomi winjo. Yes. Ere kaka ni nyalo mar mondo mi, kata bed mani chako mos. To kik ne ni ka gima nikech samoro neno kanya